Jokanyo e sekta mar somo e kachung' bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay ojiwo mondo mi okony e bero somo mag jopuonjre mag ECDE mondo gibed kod lwasi makare e skunde ma gisome. Sirikal e kaunti ma Homa Bay osebedo ka keto maine gedo mag kilese mag ECDE e gwenge mopogore opogore e kaunti no e bwo chenro mong'ere ni Ondoa Kaunda, ka dwaro nitiere mondo mi pi jopuonjre goeko oyud siri mag kombe ma ginyalo bede ka gidhi nyime gi somo. Riwruok mar Milton Oga Foundation mosebedo karango weche mag somo West Karachuonyo Ward wacho ni chenro mar Ondoa Kaunda okelo lokruok e skunde mag ECDE. Kata kamano, jopuonjre ok yud lwasi maber mar somo nikech onge mar kombe mowinjore kodgi ma ginyalo tiyogo. Wawacho ni wabiro kele kombe ma nyithindo bedie mondo mi nyathi ka betie kom to bede kom moro ma en bende miyo chunye mor gi somo. Obedie kamoro ma en bende oneno ni en kamoro ma bende ohere kendo osomo environment moro man kare. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro gwedho Nyasanja ECD, wagwedho Rabuor Koguta ECD gi kombe, ne wasechiwo kendo Nyatiri ECD nwachiwe kombe. Gogo bende oseyudo kombe gi Ondoa Kaunda mane otim mang'wen mogik e ward ka. Koro kuom sani to sama wabirie ni an gi gombo ni nyithiwa ka somo to gisomi environment moro man kare. Adwa kwayo jowa mantiere ka ni wamak namba lwedo mondo gimaber oyudre e thuolo machal kama. Wantiere gi very few kombe matin kabisa mane ok nyal romo nyithindwa waduto, to nikech omedwa moko wago erokamano. Te pod wantiere gi kwayo ni kapo ni inyalo yudnwa mesa nikech kombe to koro wayudo moromo, kata ka moko nyalo medore pod wago erokamano. Governor